in kama intiere kanyo te inene yo machalo nade kama sichopo sani gi twak miwane wach mari mogik. Erokamano Cleophas, wach mara mogik en niya, nyaka wang'e ni twak odhi mbele. To ka wadwa ng'iyo ni twak dhi mbele, jotendwa ariyogi ka gidhi romo, to wang'e mokwongo wadwa twak, wadwa wuoyo wi ang'o. To seche ma wan e mesa wawuoyo ni, be nitiere ng'at moro mokawo kadi moro opande bwo mesa mok odwa nyiso wadgi. Let us bring all cards on top of the table mondo discussion ochakre. Nikech gima wang'eyo, wan gi Kenya achiel, onge Kenya moro. Kenya mwaketho ni en Kenya moseger kuom higni 60 mosekalo. To wanyalo kethe in a day. To wanyalo kethe in a day nikech leaders wa oko define wa yore mwanyalo luwo. Koro gima dakwa ke Ruto gi jatendo gai mar Azimio. Kenya ni marwa wate. Giwe foot soldiers magi kumondi. Be together. Jogi ne gin jok mosetiyo. Chakre chon kata kwa ng'eyo ko ODM no chakore. President Ruto ne en achiel kuom jo ODM kan ODM ochakore. Mane giungo baba lwedo higa 2007. Waseneno kaka gigi obedo nyaka koro kumochopeni. Ji ariyo ging'ere maber molo kaka wang'egi. To nakwayo gi kumoro amora ma gintiere ni mondo gidhi gibed piny. Yes, the moment mwachako andamana, the moment mwachako ng'anyo, en ratiro marwa. Lakini nitiere jomoko makawo advantage mar ng'anyo mar ketho gik jomoko. Ibro yudo ni ng'anyo olandi ni en kiny. To ka chopo saa 3 otieno to yo oseloro. Ok inyal kalo. Kamano John. Nikech landi. Koro akwayo ni jogi obed piny, giket cards gite ewi table mondo discussion otimre, to main agenda mondo obede e table no. Ere kaka Kenya nyalo bedo peaceful, ere kaka maisha mar ja Kenya ok en mogo kende, weche mag tich, weche mag momakwa kaka jo Kenya matek, ere kaka inyalo losi mondo Kenya odhi mbele. Kamano. Piny iloso gi mbaka. To ka jotendwa ariyogi nyalo bedo piny mago mbaka, tang'eyo ni kiny kata maandamano debed ni onge. Aya. Erokamano. Agoni erokamano John Opiyo ma Janon siasa wan kod kiny makaon wach mogik kuok e Kisumu. Reverend Dr.